ni Nairobi wacho ni duog dala mondo mi oti wach mantimore kaunti ma Siaya kama gavana margi ntiere kaporo ntiere fuok onego bed ni dino fuok ma kamano yo machal nade Winnie? Cleophas, katiba ne wago kura 2010 ma warwako maber, to katiba miyowa thuolo kendo miyowa chik mawacho ni ka gavana onge to deputy governor donjo to dino fuok manitiere. To ka deputy governor onge to speaker nyalo kawo bedo acting governor. Jo-Siaya winjo ka ywagi wacho ni gavana onge. Ok ginyisowa ni oonge yo mane. Ok ginyisowa ni oonge ni en absent. Koso oonge ni ok onyal tiyo tich. Koso oonge yo mane. Katiba article 182 kisomo gi article 179 ema miyowa gimonego watim koponi gavana onge. Koponi gavana onge to nego deputy governor obedo kanyo kuom ndalo 60. Bang'e no to koro bedo decided ka by election nyalo timore koponi ok onyal duogo e tich. Koro situation mantiere Siaya, jo-Siaya wacho ni gavana onge, deputy governor be ni Nairobi. Manyiso ni gionge te. Koro manyiso ni speaker nyalo kawo kendo dhi mbele gi tich. To koponi deputy governor nitie to governor ema onge, then it means to deputy governor onego bed ni kawo tich kendo dhi godo mbele. To Cleophas, nitiere complaints ibiro yudo ni complaint deputy governor wacho ni governor ok miye tich kaka awinjo kiwacho no. Chik bing'e ni nitiere mandikore to nitie exceptions to nitie be kuma wakale kaka wan Okinde, nitie kuma inyalo yudo ni ikal god kata ka wacho yudi kore nyalo tetea. Iyudo ka County Government Act miyo governor powers. To e kinde thuolo ma miyo governor powers, nitie gik manyalo timo within his own powers, nitie gik moko nyalo timo. To iyudo ka tich monego bed no miyo deputy governor. Section 31D wacho niya, section 32 wacho ni he may. Ing'e ni kiwacho ni he may, to mano nyiso ni ok ochuno. Ko wacho ni shall, to wacho ni mano chuno or will. Lakini section 32 mar County Government Act wacho ni governor nyalo mana, manyiso ni may, miyo deputy governor tich. To kiduogo kendo section 31D mar County Government Act, to wacho ni governor ni still en gi powers mar decide as is necessary kaka tich mar county onego pangre. Koro powers nego, would it be that ni powers nego emotiyo godo mondo mi ng'ama chielo tich mondo ket deputy governor tenge? Maybe samoro kaka jo-Siaya wacho ni deputy governor be ni Nairobi, governor oneno ni deputy governor onge, koro delegate the work to the